Marapayo adonje weche mag siasa kod wach chudo mar osuru. Twak ewi wach mar chudo mar osuru medo jimbore kata jiwore pacho ka jatend piny Kenya William Ruto bende okodong' chien. Ruto ma kawuono notimo limbe kanisa mar Deliverance kar dak mar Nairobi wacho ni oseloso gi bad migawo mochung' ne choko osuru KRA mondo mi kik ket liet ne jopiny ewi chudo mag osuru. Duoko ma kamano chalo mare wach manyo wache gi Mama Ngina Kenyatta ma en min od jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta wanyo nyiso serikal ni owek badhore ewi wach mar osuru ni mar chik nitie matayo kaka owinjore chulo osuru. Bende Ruto koni onge ng'ata ng'ata ma ibiro dew wang'e e weche mag choko osuru e pacho ka. E alam ma Jumapil, jatend piny William Ruto ne olimo kanisa mar Deliverance Ruai e kaunti ma Nairobi. Kotene gi jalupne Rigathi Gachagua kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e kind jotelo mamoko. Kochiwo twak e kinde alamno, jatend piny okoni oganda jo Kenya duto nyaka chulo osuru kowacho kendo ni onge ng'ata ng'ata ma ibiro mi fuong'ruok mar chudo mag osuru. As a country, we have all agreed and we have built consensus that irrespective of your status, of all other considerations, whatever region you come from, whatever religion you profess, all of us, we have built a consensus that there will be no waiver of taxes for anybody. Ruto koni piny Kenya nyalo mana wuok e gope kendo tayo chenro mage ka oganda duto mathurka ochulo osuru maonge mendni. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. Kochiwo singo mar tije ne rowere, jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar gero udi 40,000 dhi nyime Nairobi kendo ni ma dhi chugo thuolo mag tije modhuro ne rowere maonge kama ginyalo chwoyo lwetgi gi kindeni. Hapa Nairobi tayari tunajenga nyumba karibu 40,000. Nia yetu ni kwamba by the end of this year tutakuwa tunajenga nyumba 200,000 ili tuwapatie vijana 300,400 nafasi ya ajira katika mji wetu wa Nairobi. Tunajua vijana wengi bado huyu Sakaja ananiambia vijana wengi bado wako kwa dimanga. Kaluwore kod liet ma osebede paw siasa kotenre kod wach chulo osuru, jatend piny bang' wuok e kanisa ne odonjo e apaya ka onyiso jopiny ni piny owacho mare ok bideo ng'ata ng'ata kotenre kod weche mag chulo osuru. Si nyinyi mnalipa ushuru? Si ukienda kununua kimbo unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Kila mtu awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu. E wach manenore kamane ogeto godo jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kotenre kod dwaro mar timo lokruok e chenro mar yiero kod duol mar yiero e pacho ka IEBC. Ruto ne okoni yiero ok tim gi IEBC kata timo lokruok ne chenro mag yiero kowacho ni ng'ata ng'ata madwaro telo nyaka chom mana jopiny tir. Si mambo ya uchaguzi tulimaliza. Sasa mimi nataka ati wale jamaa ati nimesikia wanasema ati hawataki tena uchaguzi ifanyike kwa polling station. Ati wanataka uchaguzi ifanyike ati kwa county. Mnapoteza wakati yenu. IEBC haichagui mtu. Wenye kuchaguana ni wananchi hawa. E wach manenore kama mulo gino manokelo pogruok mar paro e kindi jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Rigathi Gachagua nyiso Johnson Sakaja ni mondo obede ondamo manyime marito johala manogone ombulu e kinde yiero mokalo. Na nimemwambia huyu gavana wa Nairobi, si nyinyi mlimchagua kupenda ama kulazimishwa? Ningetaka alinde biashara asilinde. Alinde biashara asilinde. Kwa hivyo gavana tutakuunga mkono na tutakusaidia. E kinde ni maweche mag siasa medo tuyo lwasi mapachoka. Geno mar jopiny ni duokruok e kind piny owacho kod kweth maketo gi tesre ok biro cho chenro mag dongruok mano singnegi e kinde mag kampen motelo ne yiero maduong' mokalo.